Spika ma od bura mamalo Moses Wetangula okwayo jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki mondo med arita kinde mathoth ji chano dhialo nyasi mar Christmas. Wetangula ogolo kwayo makamano kinde mane owuok oko kampeni jating ndai maduond bura ma Ford Kenya David Wafula Wakolo e yiero madundo mar kom seneta ma Bungoma. Bende okwayo jotelo mondo land kwe kinde Christmas ka bende owacho ni kwetha mapingo piny owacho nitie gi ratiro mar kwedo piny owacho e yo ma owinjore. Tunataka kuona waziri wa ndani ndugu yetu Professor Kindiki step up security in all parts of the country so that people can go about their festivities without being molested and harassed by criminal gangs and thugs. We want to see Kenyans enjoy the celebrations. Even with these hard times, we know that in the name of God, Kenya will rebound again. Kenya's economy will rebound again, and there will be plenty within our borders for everybody.